live chenro mari mar kuku mar wachen ting tijariyo kaendi jariyo ting'en wago mbaka kod migosi George Collins Owuor mar tim weche thoth mokalo achiel kuomgi en senators koro sano nyiso governors ma Kenya kaeri mangima ni koluongi e od bura mar senate maduoko penjo to gidhi kigin mok ni gioro ng'ato dayo dhog jang'at nero madhi bedo kaka chief justice ma Kenya kaeri dhi mbele jomoseda dhogi nyaka chopo kawuono ni migosi Fred Ngatia migosi George Collins Owuor kaka tim nero mar activist ginen nade no wasepenjo siasa nyoro migosi Leonard Oriaro kawuono ni wapenjo ng'at nero mar riwruok mochung' kar kendgi gin to ginen nade moloyo chutho polisi mwacho ni sani jomibadhi ang'e ni moko kuom ber ahinya kata kamano kudni matin matoyo ringe sekta mar obila kaachiel to koda ka gipenjo nero bende mathoth mokalo manitiere wechegi eki mag iluongo ni iluongo kanyo ni joge kumogedo kuond moko nego beni gede ke sitnendo ma migosi masani kod get mana ondo mimuki koda gi city manager ma Kisumu County kari kaachiel koda weche mathoth weche mag penj weche ge ko bende mag Ruto weche mag Matiang'i weche mag Jakom gin gik mathoth mokalo social iluongo ni activist kaachiel koda civil society gito gineno nade magi kaachiel kod moko mathoth nyinga en Haron Otieno idina de jido adiro ba ka wono timo introduction baga nere ne ibiro bibiro pogore de lewa koma inade atimo ba juma chiel la bi terinade aneno ko dhi maber okane kama dhi marach tim dhi nade tim wadhi maber waneno kaka warango weche mag human rights gi weche mag governance kaka nyaguru ne japiny okay ageno ni un pokunelo nyakoche serikal pok kawo wani kawo wagka wani kawo serikal okay wachaka nena e order manowuok nyoro mar senators manogolo chik magera nyane governors ni governor odhi kende e senate kodhi duoko penjo mara mulo koda gi pesa gimano wach motegna nyako koda kai governor gi senator Irungu Kang'ata kaachiel koda ka gi senator Fred Outa Nyarwath ineno nade senators lawra gi governors koso en adieri ni ka pesa tiyo mana chi county to governor modhi duoko penjo senators oklawra gi governors tabu ma wan go en ni senators osebedo koling' ahinya koro saw gik ma koro ji dok dala koro ng'ato dwano nene no timo gimoro adieri makende en ni the CEO ng'atno maduong' man gi contract gi jopiny e county government ka iluongo ni governor sama gimoro nyalo bedo ni timre marach adieri makende en ni accounting officer emonego bed ni kawo titero kanye e nyim doho kata e nyim committee moro amora mondo mi oduok penjo kaluwore gi gik moko osetimre tadwa nyisi kama ma governor ok en accounting officer donge governor is the chief accounting officer mar county government onge gimoro amora minyalo tim e county moro amora ka governor ok ogose nyaka o give direction mo associate mane momiyo nyaka i county attorney mondo obed piny mondo ng'adne rieko e yo makare ma kodhi make decision kong'e ni en gi responsibility. Ang'o miyo jolony pogore e paro nikech nyocha ka na host achiel kuom jokwano ma piny luo kaeri mane wacho ni seche mitimo audit report kata mitimo audit mar county to idhe department ka department to chief of staff e department en ng'at nero magoga koke kaka manyonge dhi tiyo kaachiel ka assembly to nitiere clerk koda gi accounting officer executive nitiere koda accounting officer mare ma seche moko nitiere governor minyalo tim gimoro tendo ok ong'eyo kaka pesa no owuok kanyo ero kata obedo nitiere moko ma governor nyaka ng'e miya tiri penjo moro ma clarification to be nitiere sama pesa nyalo lal kamoro ma governor kia haru nyalo nyalre onge pesa mabro lal ka governor kia governor ne munge kaka pesa no lal adoni waket gini mayot kendo kik wakete ma technical wapenjira very simple question jadi pile ka pile waseneno Kirinyaga ng'ama ne bedo impeached governor mane bedo impeached ano kidam jo nyingi chief officer kia ng'ango kacha aya Nairobi Sonko en ng'a governor aya Migori ng'ama ne bedo impeached governor aya kane wacha kware kwadhi kure kata mana nini Tana River mwalo piny kata ng'ama ne bedo impeached kata mana Kiambu bende kata mana Kiambu ka ng'ane bedo impeached omiyo mokwongo tik kendo kae kikwakete siasa chief accounting officer mar county mora mora iluongo ni the governor of that county onge gima nyalo timre county arum maya ananyisi ma governor kia ang'o miyo auditors report kobiro ganto o induct departments mar county to ok induct the governor koro gima timre kama yes kama yierago en ni seche mitimo audit e department ka department yes. Fact in about 10 may itimo yes. Kose kel questions to mae kama koro shida wuokega mondo auditor general owach ni yawa
wayudo ka nitiere weche moko timo kare kage kacha. Ok en bura motimo odiechieng' adi. Achiel. Arun kadwa ni mondo jowinj wawinj maber kabisa. Odita biro ndiko barua. Ne bwana gik manyo kelonwa ka. My findings. Pok onyiso ng'ata kata ni mibadhi ni kama kama. Yie uduoki e penjo penjo gi. Wamanyo boke makama kwane. Mai pesa no chulo kama kwane resume. Jogi biro duoko. Otero. To nitiere standards. Nitiere ceilings makata mana pesa bonego bede temruok nade. Itiyogo. Bang'e to gibiro nyiso ni mage to duoko lakini kato pod wane gi wach. Ka iri wan gi penjo mo. Wabiro. Mondo fuamnwa gini maber. Mondo neka auditor golo kata report manyochi deno gol mar COVID ja. Ok nen gima nochakre kawuono to gol kawuono. Otim morang monyisgi ni ingeni kae to nwadagi ni okutigi pesa ni kama batutiyogo. Kae to nwadagi ni okutigi kama. Magi gol recommendation ni mondo mi department ni utiye maber bwana governor nikech giku makoro auditor bet kaka koro wabet. Giango give the chief executive officer. Ni bwana mondo mi gini odhiye yo makare. Anoneno ni George Collins wuoni en koro nyaka gole ka mondo tere court. Nikech wasayudo ni issues mag mibadhi nitie kale e office. Mago gik ma pod itimo chini ya maji. Onge ga mose gik matimre. Kae to koro which teko moro wan go e counties gi ni onge gima ibiro timo. After all wasega bedo dong kata ng'ane nokugol. Ema koro wang kelo gini e chope level makoro ne winje. But ng'ato kik wuondi. Process mar Auditor General is very comprehensive kendo ler matek. Ere tabu ka an kaka governor. Aoro CC mara kata aoro kamane pesa lalicha. Nangiso gini winjo. Pesa ni ana onge godo no kamulo in Onyango in George no wuor de kata chande de lene joka ne kaka pesa ni rotiyo. Makosa ni kare kane. Makosa ni wale gigi miluongo ni deliberation of powers. Mondo a governor ochope mbele Senate. At least onego beni county assembly be oserange wachni. In fact e kinde mang'eny anabiro mi ranyisi kata mana Kisumu county ka. Nitiere sisi moro mosebedo e page nyaka ne chak tich to ok pugolga. Moro be nyocha gibukre ne gidwa gole e roads ka. Mano to danyiso gi ni mano biro wuok chieng' ma governor dwa luwo. But as long as ni assembly go hala gi executive onge kama timre nade. Koro levels gi wachopo kuma koro wadwaro the CEO. Nikech assembly no sifil. Koro wadwaro the CEO mondo CEO oduok penjo gi penjo mang'eny gi. Ipenje health, ipenje education, ipenje infrastructure, okonyal kelo CC apart. Tiene ni ng'ato nego beni supervise ga joge ga timre nade kaka tiyo. Mano miyo governors gi idwa ga notimre nade. Odhi mondo appear before joka mondo gi respond e issues matimre kanye e piny ni. Tadwa mi ranyisi moro. Samo winjo ka jo Kenya wuoyo wach gope ka attack minister ma finance. Gi attack ng'awa. Gi attack the president lakini president pok waneno koluongi mondo midhi dadhoge. Ng'ama odonje social contract mar jo Kenya gi jok mika ogolo en ng'a? En ker. To mane momiyo issue maduong' kabisa ineno ka nitie ng'ama omi responsibility. Kendo kirango katiba mar Kenya kare ariyo. Sula mokwongo very clear. Ni bwana wabiro tiyo gi teko wa wan wawegi. Kata wabiro tiyo kod geyo mar depmo. Ng'atno mabiro gadhi mbele kacha mondo ochung' e lowa. Koro wayiero governor, onge kama wayiere CC, aruna dono winjire maber kabisa. Wayiero MCA, onge kama wayiere kia ward manager. Wayiero ker. Ka pesa lal, to minister kata jatend migao ema dhi e bunge mondo midhi ler. Ker poko dhi e bunge mondo midhi ler. Ker poko dhi e bunge nikech poko bedo summon, jomonego bedi summon ker wayudo gi e tieng' didi. Senate tije maduong' en check executive. Makage yudo ni nitiere reasonable issues momiyo nego bedi ker respond gibiro summon ker mondo biyo give a proper report. Katiba to wayudo ni every year president nigi thuolo mar address the nation e assembly. Otiyo ga gi bicameral parliament. Omiyo gi report. Monyisgi ni bwana wasefwenyo ni mibadhi en kama obiro to address jogi to jogi timre nade discuss report. Wabijire maber. Mane gimo nego bedi timre county governments. To county governments gi chieng' matimo state of the county tibro yudo ni giluongo officers mag county hall. Koro gipakore kaka gisebedo kaka timre nade gitiyo maber. Sama gipakre no to uling thi poku challenge gi nang'o miyo uling live mar kuku mar wach migosi George Collins Owuor mar tim owache kako nego bena tege cher ma nguduro kara che director mar Zerubbabel nisema dakika ariyo kenda tekzelo mokwongo mar chenro ni eri mar kuku mar wach.
Jatelo, nitiere senators muwuok oko mondo manyo kom mondo gibed kaka governors. Yes. Seche ma governor dhi mbele gi, to senator bende kae chande. Bineno ka saburo senator nyalo ni nyakonchiel, ani e kom, tin senator imanyo ginieri, nyalo influence joid ni around biro kairi, wagone around matek. Mago mana yore moko ma jomoko dwa notigo. Ng'ato ka ng'ato Kenya ka nigi ratiro mar chung regardless of ang'o. Mano to kendo ok shida. En ne ng'ato kosebedo ka kwalo pesa pile koro achiel gima wilo but Collins George, history mono parno. Nwaneno ka Obado no ywak ndalo moko ni abiro kar kairi nitiere ng'at moro malonya mantiere e bura kar kairi. Waititu ndalo moko no ywak an ka nitiere ng'at moro mabende malonya kar kairi. Ng'ane ndalo moko bende no ywak yedo wili governor nade jakom masani mar Council of Governors Wambora bende ndalo moko no ywak. Ranguma chone telo majine no ywak bende ng'ato ntie ka madobiro manyo kom kama senene. Yes. Ka senator mar the Said County miwacho no ema chair meeting ma interview. Ele kama na member. Yes. Mondo witness. Yes. To kopo ni there is an issue, in fact kelo ranyisi maber. Kinde Ranguma gi nyongu no kawa an option mar ling bedo observer. Kopo ni ane mami ilili kare koro dil gi joka. Akini wabijire kare. Kinde manyonga ne odhi Jahoma Bay Yakuba. Bende Kajwang noko chair. No rango. Gima timore nade? Kata kamano jopiny no gima chopo kare Kajwang to ling tiyo kowuo no chiegni gi governor. Gima temo nyisi en kama. Odong'ino ka koro kendo jomoko chako kelo story moro ni ochiegni kode. Koro wakungo separate mano mondi. Warangi issues mag accountability. Ng'ama osakwalo pes nyithindo mar nasari wadil go kamano. Kik wang'i ni kia ni senator moro dwa chung, kia moro dwa ochung kata samoro ko ng'e modhi chung odhi ka. Koro mano kik bed issue. Ng'ato biro dok nyakori ni kapona ler iyo katiyo manasi gi pes japiny. To biro fwenyore kata kaponi ng'ato lawa to biro nenore kanyo. Mano ka giri makelo. Ai chenro mari mar kuku mar wach tielo mokwongo chope giko mare nyinga en Harold Otieno wendo na kayo en Migosi George Collins Owuor. Kik iwe ni kiny gokinyi saa 3:30 mar okinyi inuoyo chenro ni eri. Omiyo kidwa kore kochakore mono bai chien chande nitie to kata kamano nyaka kisena lamari mondo ng'eni pile ka pile saa 3:30 mar otieno en kuku mar wach. Tielo mari duogo mang' nyiri macho kende kik igoli Lolo TV. Gini en marwa. Live cheno mari mar kuku mar wach nyinga en Harold Otieno tichario gini wago mbaka kod Migosi George Collins Owuor. Wach maduong' en ni gin jogi kuma kendo ratiro mar oganda gi chung kar kendgi ginene nade seche ma jomoko wacho ni sa nyiewo gi to nyisa ni Harold wan sirikal ok di nyiewa wan mwanyalo nyiewo sirikal. Okay, time will tell. Sirikal gore wokete kom. Okay. Goyo kogno mar Chief Justice ng'ama dhi kawo ka David Maraga. So far then anono ka Willy Mutunga ne ng'ama nowuok e activism field, anono ka Migosi David Kenani Maraga ne ng'at ma nowuok e practicing law mane dhiga mbele. Wadwaro Chief Justice machal nadi to jok mose dadho gi nyaka sani bineno ka miyo tero wa kume wadhi be ng'ano. Harun kama wachope sani enena ni koro wadwaro Chief Justice. Ana wuon an gi to e jogo duto te mano bedo shortlisted e kom machalo kama. Mokwongo. But wagiki okang' moro makoro wayombo go koth. Ni okay, be wang' nwa bede gi Chief Justice. Ibini kata Attorney General ma Kenya ka sani ni en. Attorney General ko penja. Onyalo ga bago wang'e gi sura to nyinge to igwejo ji. Gimomiyo mano timre en ni kitimo gimoro e yo maler. To jopiny bedo gi interest to gin giwegi giwuoko ndalo gidho Mwigai Amos wako gene neno moko ni pod en ga tone jara kawuono ni tenen senator mabusia adoni winja maber mano nikech ang'o nikech jopiny dwa ni wuotho gi ng'at bidwa miti to ka idhi para kendi idhi manyo jomoko mondo mitim giri moro jogi no apply Migosi George apply Amos Arun, yes. Adwa ni wawinjire maber. Yes. Wanyalo apply tich. Yes. To wa feel ni threshold mar gima wadwaro kwa yudo. Gima mono walando tijino kendo. Yes. Onge. To oking'e ni nitiere gimoro mane biro kar namba achiel ni kom nieri nene ka kom madwa liet ahinya ma ji bende ok odwa here. Ing'e ni tielo mokwongo nyaka nono ka onge ng'ata mo apply mandir Supreme Court. Question en odwaro kom ni. Question en ya. Yes. Ang'o momiyo joluori?
Mano gima nyaka wapenj. Wacho no biro gi buok mang'eny. Buok mane? Ne Maraga ne ywak. Ipenja penjo moro kama dana duok very fast ka wiya pok owinj. Yes. Jo Kenya dwaro Chief Justice machalo nade? Yes. Compliance to the rule of law. Yes. Integrity Yes. to the rule of law. Wabinjire kanyo? Yes. Application mar the rule of law gi reinforcement. Okonego rang ni George Collins wuore wuod chief. Onego rang ni to noluwo chik koso nok oluwo chik. Akeni wabinjire kanyo mokwongo kapok wadhi mabor. Wabinjire. Koro ka wanyalo tiyo gi parameters machalo makelo kanyo go mondo mi wayud ng'at manyalo tiyo kacha. Ok ang' wabed gi problem. To gima serikal temo timo to mata dwa wacha lela. Ok gigomb ng'ato kaka Maraga. Gidwaro ng'ama ka ginyiso left to left. Ok gidwar ng'ama wacho ni kapok wachako yalo makawuono. Maraga noketo maler ni bo wacho ni joweti. Saturday adhi e kanisa, an odgo dira. Ok anyal discuss gi kuge bwana. Akini winjo kuma kelo no. Bas. Nyaka waluor Nyasaye. Katiba mar Kenya, yes. Kapok omiyo ngufu ng'ato moro amora, yes. Opongo recognize the Almighty Father. Okay. Mane ng'ama biro guide wa mondo wayud kapok aluor mar dhi dipo kapok adonjo kuom jogi eki nyingi kata ng'iyogi mano dipo ka seche moko chenro niero chalo ka gima go debe ng'at moro machielo to ka mikete lela ipenje lela chande ineno ka in kaka jakenya imor gi yo mitime go neno ka duoko manyalo wuoke en duoko ma samoro nyalo moro jo Kenya te. In fact jo Kenya onge ng'ama dhi bedo Chief Justice. Winje. Mana kama koro lit nago ni jo Kenya oseng'eyo ni ng'ama dhi bedo Chief Justice. Onego bed ni ya wachandre achando. Mera jomoko ang'wen ber kacha wakia ni ng'ama dhi bitije ni ng'ama dhi tego waenga. Lakini kama owuoye yes. Jo Kenya ong'eyo. In fact Harun adwaro ni sama wang'i yudo thuolo to range kata mana body language mipenjo go jomoko penjo. Nyisa kama gine dhi. En gima inyalo predict bi wach ni gine dhi kuma kama. Okay. Live chenro mari mar kuku mar wach dibeni jok mapoko penji gitok ne ni gini ginyalo yudo koso mano kalore koda gi migosi George Collins owuor chenro mari mar kuku mar wach. Nitiere barua manowuok mawacho ni nitiere joma nogedo e sewer line gwele nero mar migosi miget sanire mondo miduok gi piny udi migero mondo migeto mar mukte gin udi mar opira dek joma nogedo e sewer line nitiere permanent houses nitiere mag low nitiere mag mabati bende. Pachi wach niri Kisumu osebedo ka ywak ni sewer line nolor mokwongo tik sewer line ng'amo gede mano ng'amo nego mukon mokwongo kanyo kuma bi negotiate idhi gede lo e yo marach moko nego bi ni gede drainage system nikech weche mag drainage chando Kisumu mano kwa negotiate dhiyo igol odi mondo wadong' ka ng'owa drainage system mondo wadong' gi sewer line. Adwa ni winja abiro step by step. Mokwongo awacho ni ya ng'ata mugedo e sewer line. Yes. Kata mugedo e lomuko nego gedi kata mugedo e road reserve ng'ano konego bed kanyo. Mar ariyo maya kama kora negi problem gi county government ma Kisumu. Yes. Jogi okruchiwo chiwo mowuok dala wa Kamreri okumba kacha mabire Kisumu ka macha kugeda geda. Nyaka bed ni nitiere ng'at moro mano certify from the planner Arun kata wachak mana ni wadwa bulo duma oko kasani. Jog nyongo biro riembo waka moko binyalo. Tiende ni mondo bulo duma oko ka planner ong'e wach ni, clerk ong'e wach ni, engineer ma Kisumu ong'e wach ni, acting city manager ong'e wach ni, including ng'awa nyongo. Lakini jogi no biro chon. Udi gido no ger chon kapod jogi kwano gite. Transition bodonge ko. Wawuok municipality. Governor nyongo ne onge. City acting city manager ne onge. The planner ne onge. Samoro kama dibeni nitiere. En samoro surveyor dibeni samoro sebudho. Arun wanyalo calculate gini mag jok mosebede officers gi. Yes. Joma ne gol allotment letters ka moko ni mane county ka. Mondo minde ger group ni mag migosi kande. Arun ang'e gima wacho ni. Okay. Jok mane chiwo barupe kendo nyalo manyo jopiny kendo nyalo dhi migosi no gibiro nyise nyinge ji. Moko ne gin councillors mochako duogo bedo MCAs. Ang'e gima wacho. Ok awuoyo ne awuoyo. File be nitie, office nitie, records nitie. Okay. Records nitie. Watu wamanya records. To kama wacho ni kikwalo pesa to kanisa retire to kuoma. What are record? Okay, koro mane moko ngotimre. Kuong dhi muka eri monde e kalu jo manyaka timre. Koso itibe gigi wada no timre dichiel. Yes. Wasa charge ng'ama nochiwo allotment letter. Yes. To ng'ama nomuko kacha cha obedo darno. Ng'ama nogedo kacha bo obedo darno. Nikech kama jopiny ywak adwari. Yes. Ang'o momiyo to ng'ama ni opogo gigi timruok nade.
chako fu moro mancho timre town side watch ni ignorance of law. Okay, ignorance of law. Na ni kan sewage. Tabira kende. Yes. Nitie map. Yes. From the time when Kenya yudo independence. Yes. Town day wangenya kaka round about nitie. Yes. Lakini niketi ni wakao time kopo kwa develop ni jomoko dhio kiti bedroom gi. Mano is not an excuse. Okay, mumi yapenje omeangisi ni ane kadi awacho ka ngato serikal donjo na ni aro ni bidi gero kaeri no mi barua gi ngato moro machielo mondo obedi di kum to ibedi wakumi nikech ignorance of law ok defense winji nitie gimomiyo nyaka ngato dhi school. Kendo dhi school en mandatory. Yes. It is a must ni nyaka iteri nyathini yango mondo obed gi ng'eyo. Ite ok dhi school. Ritmondi. Yes. Mondo obed gang'o. To jomoko dhi school go benda dwa nyiso ni wan gi adult classes muyie ni kati na 80 tichaka chaka. Jaduong' warunge ok nodonjo ka kiema 85. Koro kik makes issues kai. Anawacho ni ya. Yes. Ng'amugide siwa line okoso. Lakini ng'amuchiwo ne barua. Yes. Mo approve building bana gorofa kinyal gera. Koso zaidi. Gorofa okay. We wuondre bwana. Yes. Nyaka pim lo. Joka neema nyaka time assessment. Yes. Maji berie piny. Mago bura ni sample mwagolo wabiro gedo go kama. Yes. Ngato kuchia to timo. Kilo siwe mag somo jaduong' kaka ne jotimo piny mar KCP ng'inago yore ariyo kaka media notimo coverage margi asto ng'inago bende ni bende ne kaka inodwoko ni rite bende wan kama ber kaka piny onagi in terms of somo quality grades kopogore koda gan school achiel nyathi otimo maber ahinya to moro dok chien all that thought live chendo mari bar kuku mar wach migosi George Collins wuoro wacho ni Haron ng'ata mobede sewer line en nyago chakuoth odhio muki nemono chiwo barua nere bende mondo milok mondo mikawne chik ka bende ng'ano go pisani pod nyalo bi manye director ma dog parna go dakika ariyo kende mondo mi atie chendo di eri penj kaka notimore abro luwo machon chade mane wuo penj okwadhi maber mano na dieri makende apani okwadhi maber gimomiyo okwadhi maber kapok warango performance mar nyathi to dware ni warange environment ma nyathini somo gi infrastructure apani kanyo be watimo ga makosa e kinde mang'eny wablame japuonj lakini wan wawegi ok wang'i ni environment ma nyathini puonje some chal nade. Garissa dak wang'ie man to Canada wang'ie man to gichandre gi pi kok pito wadhi mos warang konagi. Yes. Gi environment ma wane konagi ka. Yes. Gi kaka jokonagi no value gi miluongo ni education. Yes. Wadok chien. Wa investigate ni ang'o momiyo wadok chien. Yes. Mokwongo waweyo jowa e lwet nono. Mano gima nyaka wang'i. Ka warango the history mar education mar Kenya ka wabro yudo ni monindo manyaka ni the late Tom Mboya giri ne manyo kaka gi empower jowa mondo dhi otimre nade. So education ok ne prestige e gweng'wa ka. To mana momiyo king'amo iwacho ga ni we baba kidi kaluo nikech kano go professor gang'owa ikidi. Koro nyaka wa accept ni wadok chien. Nitiere kuonde moko madwaro gi miluongo ni okay inyalo tiyo gi dhok moro mar affirmative action. Inyalo paro ni nitie kinde moko ma weche mag skunde gi kalure gi environment mane gintiere ok noyot ahinya mondo bi nyithindo timre nade osomo. For example ikelo na wach mar Turkana, ikelo na wach mar Garissa. There are standards ma government osebiro yore mayot minyalo make sure ni nyithindo gi nyaka timre nade somo. Mokwongo ibro yudo ni loso negi infrastructure maber. Kata ka en mobile class, kata ka en ang'o, kata mana jo pastorals mineno wuotho gi dhok ka, gi rombe ka. Ibro yudo ni there is a system ma sirikal oketo ma jogi nyaka wang' timre nade go book. To wan ka waduogo ka luo ka, Arun idonje school to school onge gate. Jirito sirikal mondo wuog Nairobi kata wuog e county mondo timre nade. Jonyuol mantiere gweng'no pidha yen kama e school ni tek na gidake cha. But obeno asomo ka gine onge jaduong'. Kuom ranyisi na ng'iyo school mana some. Kana ng'iyo result mare nyoro tama wacho e yamo. Wacho ni oyo ma idwa na dog chien kata chande. Agom baka gi joka ka jodalo wacho ni oyo. Kugo wa gikanye. Adieri obeno watemo dalo gieki. Ano kapane infrastructure kende. Emomiyo awacho ka fence ne onge, blackboard ne onge. We mondo nyisi gimoro Arun. Yes. An aseneno kama japuonj bire class to ng'ama ne kwao. Asaneno ok ni magi gik ma wacha. Asaneno kama japuonj oyie chwadi ni okikelo yien gi kwer lakini okitimo homework. Priority en ang'o? Mago gik ma aseneno to gigetimre. Aseneno kama japuonj chwadi piao. Lakini okorang ni performance te mar kalatas otimre nade. Timre ka luo ka. Nyakolose gima kizono ni fixing education sector. Yes. Kwa kanyero media coverage. Media coverage tok no mora ana wuon. Yes. To ang'o momiyo media coverage no komora. Nitiere skunde moko miwacho ni improved.
kuom ranyisi nitie skul moro manyo gole TV ni nyithindo nyocha gin jo ywa rimba nyo gimako rech to ka gimako rech to father moro aparo ni nyocha manyo rieko moro mar bedo gi nyithindo gi piny to koro ochako gonegi classes moko mondo mi gitimre nade mondo mi gisom nyithindo gi perform maber to I'm sure ni nitiere kuonde moko e kor gwenge kuonde moko ma wicho wilgo ma bende gimoro timre to wiwa wil ni samoro environment ma nyithindo kasome ok favorable kuom ranyisi onego bed ni gima chalo kaka stima nitiere skunde duto tete wan gi skunde makata stima no timre nade onge koro ora makanyo no gibiro tiyo gi nyangile mineno ni yomugolo no nigi problem nyalo affect nyathi mondo kik nyathi timre nade so maber kendo bedo gi tuwe kinde machon level mar kech ma wan go bende contribute to mano momiyo agombo ne jotendwa duto tete kochakre kata mana an to wabed gi gimoro ma kisungu luongo ni multi-sectoral approach wamanyre uru to wadhi e gwenge dieri ka luka village ka village ok nyaka koso primary school fixing wach mar somo jaduong. Yes. Ang'o ma nyaka watim? Nyaka koro wawuogru oko mondo wayie jokanyanam ni level marwa mar somo osedok piny. To wan gi nyalo. To nyalo ma wan go en ni wan gi riekni, wan gi professors masani ni dala, wan gi doctors masani ni dala, wan kata mana wan gi jok manyalo ng'ado nwa rieko. Gima nyaka watim, waluongre uru jokanisni. Iwinjo ni school bedo sponsored gi kanisa. Kopogre gi lemo ne gi chieng' piny, ang'o kendo magitimo? Wabedo uru piny. To wapenjre ni kodhi ni nochako gowa kanye. Nikech ibiro yudo ni nitiere ng'ama nowuok e gweng' kama sani koro ni e kom moro maduong' kabisa. Ang'o ma mono waluonge ne ndugu. Ibende dhi konyo mondo wata jogi. Tadwa nyiso osiepena. Kiparo ni eriembo mtoka maduong' oko kacha ni gedo mabor oko kacha. Jok miwe chien gi koke empower, jogi biro kwalo gikigi. Koro wabiuru to wabed piny. Mondo wang'aduru rieko at that local level. Mondo warang ni to jowete wagi nyalo improve nadi e weche mag education. Kikawo chiemo titing'o te kitero e mesa ma ok imiyo nyithindo kaachiel koda giguogi e dala kapok idhi godo e mesa to gibiro biro e mesa kacha chande sami chiemo chande gibiro ng'i ka gigeto mondo mi gikaw chiemo no ero to kapo nono ni ikaw guogi timiyo gi chiemo chon te kawo nyithindo bende imiyo chiemo to kitero e mesa cham gi welo to gibende gibiro bedo ka gin mabor ahinya nikech gin gi margi ma gichamo kik bed ng'at achiel kende ma in kare jomoluori tire koda kitabu nyinga en Haron Otieno bede gutino maber kamano nya wendo nande en migosi George Collins Owuor chendo mari mar kuku mar wach e tipa chere kane penye na Grillo TV kamano jido tangu chenendo bedo kare mondo chuta special thanks ne senior producer mara dongon head of technical Zeru Babel mo chiro ni ubiro ni kako biro ni nyinga en Haron Otieno yuko wimi koda kagi editors mawa Sara Ogada kachele koda gi Kevo Jonathan mabede mi chendo ni eri bedo kare kako biro ni nyinga en Haron Otieno